Tend mbalariany ma Moi koro wacho ni mbalarianyno biro dwaro thuolo malach mar mondo mi oyud duoko mochwere ni achiedh nade manuro tat somono. E oboke mar tend mbalarianyno lero ni wich bar maduong' ma gisebedo godo en nok mar omenda mosemiyo omenda ma gichoko tin mohewo omenda ma gitiyo godo e tawo chenro mag mbalarianyno. To kaka Simfros Okinda lero, tend mbalarianyno bende okwedo weche maliekore ni omenda maromo bilion 2.2 mag dongruok e mbalarianyno noti godo e yo marach. Mbalariany ma Moi University. Kar tat somo ma kuom thuolo malach osegolo yawuoyi kod nyiri ma wiyegi otimo jere e lony mopogore opogore e pacho ka, sani koro nitiere otanda ma midekre ka achiedh nade ma ka kod kocha nure. Ka penjo maduong' en ni to ang'o marach? Kuku mar tend mbalarianyno kata University Council kawuono owuok oko mar lero ni wich bar maduong' mosebedo ka hinyo mbalarianyno kuom thuolo mar higni apar gi wiye en nok mar omenda. E oboke ne ute fwambo, tend mbalarianyno lero ni omenda ma gichoko osebedo ka dok piny kipimo kod omenda ma gitiyo godo. Gilero ni sirikal osebedo ka duoko piny omenda ma ichiwo e wi japuonjre ka japuonjre kowuok e atamalo praboro mar kit somo nyaka e atamalo 38. Jakom mar tend Moi Humphrey Kimani lero ni dago omenda machwe ma mbalariany osebedo ka geno en jopuonjre machudo kigin. Kata kamano kwan mar jopuonjre ma kamagi bende osebedo mana ka dok piny. Ataro mar kaka osebedo ka wachore ni mbalariany osebedo ka ng'ado omenda mag aheri kod chudo mamoko e wi osach jotije to ok ter kama owinjore. Kimani olero ni mbalariany osebedo kod omenda matin ma ok rom osara kendo gisebedo mana ka giyudo omenda maromo chulo osara ma hie. Kamano bende, e wi lipot ni mbalarianyno ne otiyo marach kod omenda maromo bilion 2.2 mane onego ti godo e gedo kendo bero mbalarianyno. Tend mbalarianyno owacho ni chenrono itimo kod kembe mopogore mag ji giwegi kendo nonro ma duol mar EACC timo en ni to bende oragno nochiw e yo makare koso ooyo. Tend mbalarianyno koro ni kod geno ni sirikal kod jokanyo mamoko biro medo sire mondo ochak ochung' e tiende kendo rieny kaka kinde mokalo. Simfros Okinda, Ramogi TV.